sirikal ne jowa. Samoro kuonde ma watiye waneno ka jowa chandore. Idwa miyo ng'ato tich to samoro onge gi ID. Idwa miyo ng'ato tich to onge gi certificate mar DCI. Idwa konyo ng'ato mondo bed gi SHA to okondiko ID mare. Idwa mondo nyathi oyud pesa to onge birth certificate. Idwa ni mondo water jowa loka, oti loka e tije ma sirikal tero ji to yudo ko onge gi passport. To kitemo nye apply passport to identity be onge. Wan gi mone gweng' ka manyaka ne onge ID to gimoro setimo jaode kaka wach mawacho mar accident. Koro itemo ni konye to onge kako konyre nikech onge kata certificate mar birth. Koro wagoyo erokamano kabisa ne Attorney General manochung' motegno mowacho na ni Daktari Oluga wariure mondo wakony jowa, kendo wagonu erokamano kabisa Attorney General. Pamneuru Attorney General marwa. Nitie jowa mang'eny ma osekonyowa kendo kawuono wagoyo erokamano ne wuodu manyakach kae miluongo ni Alfred Mola ma okonyowa mondo koro wakel gigi te. To wagoyo erokamano bende ne wabunge magwa nikech kamoro amora mwasedhiye wabunge magwa osechung' kodwa motegno, kendo wagoyo erokamano ne Mheshimiwa Duma mosechung' kodwa motegno mowacho ni gima berni koro nyaka kel nyakach kae. Uyiego to kendo gi jowa mang'eny. Paro maloko nying mar alap mar Talanta Stadium mondo bed gi nying mar Raila Amolo Odinga International Stadium medo nyuolo paro mopogore opogore ka jopiny medo siro jatend piny William Ruto kuom tim makamano. E lendo manogolo odiechieng' manyoro gi jatend piny alap ma Nyayo e kinde mar dhialo nyasi mag Jamhuri, William Ruto nosingo ne jo-Kenya ni alabno kotieki tibiro mi nying mar Raila Odinga International Stadium. Stadium ok bi konyowa. Ke stadium en nying mogerogo ema en pap. To pap ok bi konyo jo-Kenya. Oger ne jo-Kenya gimoro ma jo-Kenya biro parogo ni Ruto nogero gini to chako Raila. To Raila dhano tiyo ofis kanyo mopogore opogore kabila gi kabila nikech Raila ne en oganda mar ji te. Onge gimoro amora ma ng'ato nyalo timo kata Kenya ka mok winjo ka nying Raila okalo kanyo. Koro anta moro kendo awacho ni gima president marwa Dr. William Samoei Ruto otimo gima ber kabisa. Kodwa chako baba nying stadium to medi gi statue be okete street to kana yierne street manene mobro ng'eyo gi jotelo mamalo kaka gibro kete, but stadium to keta direct manotimo tim maber kotimo gorapar. Aduoko nero kamano kuom stadium modwa chako Raila no. Aduoko nero kamano ginene otimiza ahadi aseme na attend, sio kusema tu na attendi. Kaka Talanta Stadium wadwaro ni mondo chak Raila Amolo Odinga Stadium. Streets e Nairobi wadwaro street miluongo ni Raila Amolo Odinga Street. Kisumu bende Nyong'o chiegni retire, kapok odhi retire obed gi joge piny jotelo go eko. Wadwaro street gimiwa street mar Raila Amolo. Erokamano Nyakwaramogi kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Aneno kanyo Pascal gi Pauline Olajo giwacho kanyo ni gi nyithindgi Ojuku te giwacho ni gitimo mos kaluwore gi lal mar jasiasa matene Jirongo. Kaeto Joe Odundo Mtukuba size ndogo mar Kariobangi North Market en bendo wacho noluwo maber sana gi Rose Oyamo, Joyce Atieno Jumato gi Rose Nyago Bado. Wachako wakawo yweyo kaeto waduogo gi weche mamoko. This festive season,
Find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machiegni kendo Jackie Mousolo osidhi kaka ogai mar dhot mar jogem modak e sub-county ma Uriri e kaunti ma Migori e nyasi manochope kod jodong Luo mawuok e dhodi mopogore opogore e kaunti ma Migori kod oko mar kaunti no. Mana kaka jafwambo marwa George Jumalero, Jackie mo meeting mar tieko pogruok mar siasa mosenenore e sub-county ma Uriri kendo konyo riwo ogendini duto modak e sub-county no. Ote mar achiel mar oganda Luo kaachiel kod kwen ne omipek e kinde nyasino mar sidho Joakim Ous Olo kaka ogaino mar dhood mar jogem e sub-county ma Uriri. Wan wariwre mondo wabed gi kwe wati kanyakla achiel. Mae momiyo wayiero jodongo ma kamagi mondo oriw joma tindo gi mine gi joma dongo mondo wati kanyakla achiel kama wantiere Migori County mondo wadongre wadhi nyime. Mondo weche mamoko mamiyo ji ke mamiyo ji pogore mang'ane obed maonge to wamakre obed ndugu yangu kwa romo ndugu yangu. Jodong dhodno mar jogem ka otele kod ogai mar gi Joakim Ous Olo wach ni achiel mar oganda ema nyalo nyayo dongruok kaachiel kod kwe kabende gi kaka jodongo gidhi nyime kod lando kwe kendo riwo oganda duto ma oting'o josiasa. Kobed gi pogruok omiya kwayo thuolo man ka gimodong' oko wabiuru mondo wabed gimoro achiel mondo warit Uriri gi duol achiel e yor kwe. Siasa agombo ni kaber kik wapogre ni ng'ane mondo wagore kik ji gore siasa. Gibi giket joluo riwre ka nitiere wing moro maringo kandu to riwre gi wadgi mondo mi kaka joluo ne ji dhawa to kisedhawo gi wadu to ji timo gimiluongo wasungu mane puonj waluongo ni reconciliation. Geche ni bedo kwa ng'uono to ji bedo kanyakla. Mae modwaro ni mondo jok ma kadipo ni ke moro betie to ji reconcile mondo ji obed kanyakla kaka oganda achiel eka wan gi teko. Kaka ji noriwore no ji pod odong' mana koriwore ka wadhi e piny Luo to wabed gimoro achiel gima miyo ji pogore oaye gima miyo ji bedo ni koro wapogore no magi jong'ane to magi jong'ane oaye. Jo Uriri gin mana jo Migori sub-county kaka jok mamoko jo Migori sub-county. Wabed gimoro achiel waherre kaka joluo. Ous wach ni oganda koro nyaka were kod siasa makelo pogruok kendo kwa josiasa mondo koro wetie kod rawere e kelo koko kaachiel kod pogruok e kind oganda Luo. Siasa biro ka higa manyien ka higa 2027 agombo ni jobed gi kwe nyaka wabwadol siasa mwatieki ma ji ok odhawi ok agombo dhaw obed Uriri ka kendo agombo ni kaber nikech josiasa tiyo gi rowere agombo wati kodgi e siasa otiyo kodi to bang'e to weyi kanyo samoro imihinyori to en odong' kongima samoro imitho to en odong' kongima nyithinde be onge kata kanyo
to in muteri agwane kaber jothindwa kik donjo weche mag siasa ni itiyo kodgi. Jodongo gi mar dhoodno mar jogem bende okwedo siasa momondo e kaunti ma Migori ka giwacho ni maithio chendogo mag dongruok. Mochako kampen moiugo dhano ka dhano nigi kite mano omiyo kete mondo jok ma kamago oneno yo mopieyo gigo nikech dhano nigi kite chunye to wamiye teko mondo jok ma kamago oneno kaka wuoyogo to opieyogi mondo siasa moiucha kikel pogruok e kind oganda to gando bed kanyakla achiel. Ogai ma jogeme subcounty ma Uriri meeting matiko pogruok mar siasa mos nende subcounty no ma Uriri kendo konyere ogendini duto ma odak e subcounty no. Tende biro nenore lon ko kawo jende ka agency ka to keto machiegni kode to kwakogi to umogi mana kaka gweno umo nyithinde to ketogi bute to wuoyo kodgi to puonjogi to ginde koro ka chiemo jodongo wuok to gikawo kar jodongo koro gidhi godo nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori. Tend arita kwe sub-county Mambita e county ma Homa Bay ogolo siem ne jonjore matemo rocho kwe boma Mambita ka achiel gi dhowedhe mopogore opogore alworano. Commissioner e sub-county Mambita Peter Mutiso gi komanda mar obila e sub-county no Nathan Sanya okoni gidwa kedo gi ji ma jonjore maonge ng'ama biro yiene rocho kwe alworano. Mutiso wacho ni gitiyo kanyakla gi bede migepe mag sirikal ma neno ni gijiwo arita kwe e dhowedhe makono kendo kedo gi timbe mag maundu mamono jolupo tayo tijegi kaka owinjore. Mutiso bende nokoni tend dhowedhego e kaunti no ma Homa Bay mondo mi kik donjre e weche mag jiwo arita e nam nikech mano en tijgi, tim mokoni medo nyayo maundu. We are united. We worked of the day. We are happy. This is to stem the issues of insecurity in the waters that you are talking about. The problem here is serious. Consequences are serious, but it's simple. There's been an issue that came about in the misunderstanding of our systems. And where we've reached as Mambita sub-county, we've come together and created an understanding that what you call fisheries and the lake is not a property or an ownership of any one sector of government. This needs a multi-sectoral approach to look at. Tukiacha mambo ya gunzi endelee, we shall find it difficult in 2027. Kwa hivyo, a number of persons have been arrested and they are in prison. Ukishikwa, hatuchukui simu ya mwanasiasa. Uenda prison kwanza miezi 3 kule, then tuendelee kesi na kesi baadaye. That's how we shall win. We have become very tough on the war against guns. Kwa hivyo kama brother yako, ndugu yako alipikana Mbita na ametoroka, mwambie hakuna mahali anaenda. Mimi siendi transfer. Itaenda after 2032. Jotend din e bwo mabul mar Pentecostal Voices of Kenya PVK omedo kwedo paro mar biro chiwo chike matayo duol mag lamo kata ute mag lamo kod chenro mekgi ponono nokadhe kod od bura. Kaluwore gi jakom mar PVK Peter Manyuru, paro makamano winjore witoko chutho mar ni chike manie iye ok ochiwo thuolo ne ute mag lamo tayo chenro mekgi kaka owinjore. Paro makamano biro tok fwenyo ringre e bunge ma Shakahola, chal manomiyo mak jadolo Paul Mackenzie kod achije mamoko mawachore ni noketo ngima oganda kama rach. Wan wasebedo gi buok ka 2022 ker ne wuotho kodwa, ne obiro e kanisniwa, ne waolo kata mo e wiye kaka noolni Daudi mondo bed jatend piny. To kar ang'o motimore, gino pod thagowa kata ka ni jachien to wabogolo. Ang'o motimore miyo koro sani ker oketo kamati ni koro ni an jadolo ng'ama wal mana gi Nyasaye tatiyo gi Roho Maler, ni nyaka bed mana gi digri ne kanyalo bedo jadolo. Rais, ni wewe kwanza tunatengenezea makao mazuri ukiritaya. Wewe ulituambia kabisa na umerudia mara nyingi unataka kuwa pastor ukimaliza muhula wako wa miaka ile ambayo Mungu atakusaidia upate kama rais wa Kenya. Na tungetaka kukuuliza rais tu kwa unyenyekevu, kama PVK ungetaka kupata kanisa likiwa limesimama
ama administration yako imelisambaratisha. Hii ni njia mbaya ya kuweza kugeneralize all Christians and therefore curtail their freedom. So let the issues of criminality, let the issues of wrongdoing be handled as per the law. Let that individual who is doing wrong be handled as per the law, because we have enough instruments of power and we have enough laws which can control, which controls everybody in the Republic of Kenya. Riwruogo nagi midendo ni Luo Caucus Mombasa okoni onagi nyaka to koro wuogo oko motegno marango kaka ginyalo dongore kod timo hala to chutho bang' wito migosi Raila Odinga manokawo ng'ala manyime mar kedo ne oganda Luo. Magi ne giwacho romo magala moro mane gibago maloro higa ka girango okange magisegoyo to kod kaka ginyalo medo dhi nyime. Joja oko leronwa kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi Mombasa midendo ni Luo Caucus. Kotel negi kod jakomgi Nicholas Kisara negi koni dwaro nitiere mar onagi yawo wangi kendo neno mariek to chutho bang' tho migosi Raila Odinga magikoni ne okawo ng'ala manyime mar kedo ne oganda Luo. Sani wan matek, ng'ama nyo umowa sani koro onge, nyaka koro waumre kendwa, wamany kaka wanyalo self-sustain, kwatimo ohala kamoro achiel, ing'iewo ira tang'iewo iri, awero iri timbi wero ira to wauso ne ng'at machielo to wawuotho kamoro kanyakla. Maino gikoni kaber onego ketie chenro mag ohala kod dongruok mar neno ni giwuotho kanyakla. Achiel kuom gik mane wapas ni koro wae gimiluongo ni social welfare to wadhi e sako ma dhi konyowa kaka oganda, wayudo aguluwa moro ma ka nitiere gimoro motimore kata kwa dwaro dongruok moro to wanyalo dhi to wayudo kama wabudhe, wayudo girwa moro matin to waendelea go kaka wan wawegi. To king'iyo from our performances igni ariyo mokalo wasekonyo members to a tune of 6 million. So definitely mano nyiso ni kwariwore apart from late wanyalo dongore, to e gimomiyo koro wachako sako Luo Caucus Sako nikech jong'ega ni joluo koriwre, but kiyudo ka group aina ni ma ji oriwre ma gimakre karachiel gitimo dongruok karachiel, mano gima ber sana. Onego bed ni joluo moko maonge riwruok gi onego bed ni chung karachiel to timo riwruok nikech konyogi kata ka iwach liete. Jolony mopogore ne bende ojiw mondo mi oti kod thuolo makamagi mar chiwo puonj kendo tiego jokanyo ewi ber mar biro kanyakla to chutho ka gitiyo gi lony manyasani. Jiwruok kendo puonjruok mapile pile kaka dhano onego dagi, kaka dhano onego bed ni tiyo gi pesa, kaka dhano onego bed ni konyore ngimagi. Professionals moko ma opogore bende onego bed ni biro e riwruok machal kama, kata riwruoge machal kamaegi onego bed ni gibedo gi professionals mamoko mondo mi ji okonyre kendo ji omed jiwore pile pile. E bura mokwongo moketo internal auditors mang'iyowa kaka watiyo ne jopiny kendo kaka watiyo gi pesa ma jopiny omiyowa. Wan e bura mokwongo moketo gimiluongo ni website ma ka nitie gimoro amora midwaro about one tinyalo dhi adhiya e ong'we yamo tindiko nyingwa Luo Caucus to kindiko kanyo to biro miyi gimoro amora kaka watimo, kaka wawuotho gi kaka wasebeto. Mano nyiso nang'o ni kowariwore gik mane waneno ni tek ka ng'ato timo kende, ka wabiro kanyakla kata imbe inyalo dongri owuon nikech wakonyi kupunguza ile mzigo. E romono, moko kuom jokanyo kaachiel kod welo ne onyiso mor kaluwore gi okange magisegoyo. Amor sana, every December watumo sherehe marwa. Amor sana, duoko chairman marwa, erokamano. Amor wacheko higa maber, odoko ni Nyasaye erokamano. Dho kosebedo mayot. Achopo kae, ayudo ka gin kod agendas mabeyo, makata be agombo next year ka gichako to mondo mi abachak wuoth kodgi. Ne bende gikawo thuolono mar oro ote mar hawi maber mar Christmas kod rwako higa manyien. Adwa mana wish Kenyans duto gi jo Gunja duto a Merry Christmas gi Happy New Year. To Christmas mabiro ni, Christmas emo kote pod nitie, koro kik stress maki. Christmas ng'eny, Happy New Year's ng'eny, my kick me pressure. Balanced diet, don't overeat, exercise, go to gym, walk. I'm wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Merry Christmas and happy new prosperous year. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Bad migao mar mwandu mikunye buolo osechako manyo yore ma kunyo mula manengone oheo bilion 8 e gweng' mar Amula e kaunti ma Siaya. Chenro mageto neno ni mula mokuny kanyo otim kata chenro no otim e yo marito alwora kendo rito ngima dhano gi jamni. Kane oloso e sach nyasi mar Jamhuri e kaunti ma Siaya, County Commissioner Makono Norbert Komora nolero ni kunyo mula e gwenge mar Amula biro bero uchumi mar kaunti no ma Siaya kod keto omenda e ofuko mar jopiny, komedo ni chenro mar daro jopiny ibiro tim e yo makare e kinde no. Jatelo no nogolo siem mager ne jogo matiyo kod wach mula no e siayo kendo nyayo koko e kind jopiny ni thuolo gi koro rumo kendo ibiro kawo negi ondamo mager kaluwore gi chike mapacho ka. Najua kuna wale ambao bado wanajaribu kupinga namna ya kuweza kutoa hiyo dhahabu katika sehemu ya Ramula Mwibona. They are going to deny government a lot of revenue. We know some people like thriving when there is disorder. The government is due to get 70% of that gold when it is mined. We cannot allow it to just continue katika mikono ya watu wengine, ikiwa kaunti yetu ya Siaya tunaendelea kukaa katika ufukara na umaskini. Kwa kuwa sisi ni moja ya zile kaunti maskini katika nchi yetu, kaunti yetu itakuwa inapata 20% katika hiyo gold, na community ya Ramula na Mwibona watakuwa napata 10%. Kwa hivyo there must be order. I know kuna mambo ya utata ambayo iko like resettlement, cultural issues na mambo mengine ambayo tunafaa tuiangalie. Erokamano Nyakwaramogi, mane mabro kelo e giko mar weche manyien mag migago. Waiko ni mathoth mabro biro ni saa 1 odhiambo e weche manyien mag ang'ich welo kod saa 3 e weche manyien mag oimore gi sani. Bed gi giko dira majaber. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru